famiglia di cani. Un po' non è che come Dio vuole con ango tiende o vedi guarda un po' cognoso che una ola guarda monati aqui io non va bene ma loia ma lo corregge ma porca ndagna oggi papà lasci manare ya tanto vai a kinyitindo kai na danyara kama idani kumbuka udwa neno kile kawacho na riambo wajite ka wene ko donjo sudo na ngoti ndo ko bedi wajite ka eni odika mindo neno odi olandu sale ngopeny dani ole mon mutigi madongo wajite ka nango mayudo makadha ode mbele winjo intie antie misawa bera yenya baba kama ngome sasa winjo ma ngoni Dani untie maber weche mang'eny go timuru weyo untie mami noda time kidhi kanyo dong na gire ng'ato be gocho hello hello Maxime pia Tonamo kare niseka nyembo mabake maraka kisime kama kusomanga uwe kawacho hello wo ndo mimi dani pile kawacho kawacho na lera na yar lera do ko wena se bayo do ko yima katina ngapier ko yika katina ko na ngalo nda uyina nyako apedi to kwe ineno dani mano ringtone masin mago joka skill mago gimiluongo ni squeezer tone gin ge jaywaga kamano oriambo iriambo dio mon matin gi chuo pe nyako ma yabeno podo danga otaba on gidondo ali krane ngalo to